Penyo kone komiti mar od bura marango weche omenda kod chenro mag sirikal mondo mi ogwe thoko paro mar chik mageto medo osuru kuom gik mochuno. Komiti no motelne kod Kimani Kuria kono odhi oyueyo mar ndiko report mochan pedhi od bura tich ariyo mabiro. Walter Nyambaga ntiere kod ler mathoth. So we are here to support. Nyim komiti od bura marango weche mag omenda kod chenro mag sirikal mochwe kom kod ja od bura mamolo Kimani Kuria ogike giko ka pa jopiny ka weche osaso itgi mawuok kuom japiny mane obuogo thicho oko jo od bura manyalo biro kalo paro mar chik mar medo osuru kuom mwandu mar reso japiny piny marupile. My area MPs are UDA, but Teso South had rejected the finance bill, and if the member of parliament will vote yes, that will be upon him, but not the members of Teso South constituency. When you're making decisions, gentlemen, ladies and gentlemen, do you really put into considerations about the people who are going to get affected by this? Jakedo ratiro mag oganda weche motenda kod somo pacho Karama Filotieno okone kamitno ni medo osuru kuom chiemo kaka makati, modhi e kinde gik mamoko biro thiro siso mar japuonjre ni godo e dhi sikul ka gin kod geno ni ginyalo yudo deo mar gayo kech ka giwuok e miere. Hii mkati tafadhali isiwekwe tax, because if this bread is taxed, one bread is going to increase by 10 to 12 shillings, that is 400 kilograms. Na tukapiga hesabu tukaona ya kwamba ikiongezwa kwa shilingi 10, which means there's an extra of 3,000 shillings every day. 90% ya hawa watoto wanatumia mikati. Ekindeno bende joketo mwandu oywago osuru mochan yugi kuom gige boyo mwandu kaka plastic, scrapped. Weg nyamburko bende dwaro ni mondo gweth oko osuru mochan yugi kuom gi kaka jweg geche. That you would like the cap of 100,000 to be removed on the vehicle tax. But do you have any reason for that concern? And when you increase the excise duty on mobile banking, it will increase the cost of mobile banking services, and this will hinder small businesses. I don't know in which procedure did you bring the eco levy on all plastics to 150 kilogram per kg. Then you charge the farmer again VAT from 0 to 16 on transporting again this sugar cane. Jo Kenya monyondo kodo riwruok ma kanisa kanyakla kod wakeini marito kuonde mag lamo ma nyithindo yude tiegruok ka okalo paro mar chik mar 2024 to thuolo ma kony nyalo biro bedo matek monyondo koda ka yudo thieth e ute mag thieth. Read the Finance Bill 2024 be a document that inspires hope and confidence for the future, not the one that breeds despair in the hearts of the people. This part of the additional 150 charge per kg of diaper materials, this one is really going to make life difficult for us young people who are in the childbearing age. As we know, in Nairobi, we have water rationing. This is not an exercise in futility. We will consider your views and try the best we can to balance, even as we want to fund the budget, that there is need to protect Kenyans from increased cost of living. CPR, do you have a comment? Egiko mar ka pacho ganda ka koro kamit ni biro ka yueyo makende mar jumbe ariyo mar loso report mochan pedhi ne od bura tich ariyo manyien. Walter Nyambaga, Ramogi TV, KCC, Nairobi.